Machiegni kendo nyaka Ramogi chenro mag somo ne obedo gi ng'ikruok e mbalariany ma Machakos bang' jopuonjre bago ng'anyo ka gisundo sirkal mondo ochwalnegi omenda mawuok e agulu mar HELB. Jopuonjre go ywak ni omenda mag HELB osedeko kendo osemiyogi pek mar somo kod tayo chenro ma kagi kacha e kar somo no. Obila ne ochuno mondo oti kod iro malungo wang'e keyo jopuonjre go mane ochuno kata mane ochungo chenro ma pile ka pile. Ywak ma kamano bende imedo chwal gi jopuonjre mag mbalariany mamoko ma bende ywago deko mar hola mar HELB donje agulu magi mag bengi. Today we are on the streets to demonstrate against the government false promises about providing capitation for the first years. Now it's around exam time. They have not registered units since they have not paid their fees. A hungry comrade cannot study, a hungry comrade cannot go to class. We therefore request the government to release the funds with immediate effect. I want to state unequivocally, without any fear of violence, without any fear of contradiction, without any fear of prejudice, that this government does not value education. Where are these funds? Are these funds entangled in a web of compound interest? Are these funds being used by the flying presidents in quotes? Comrades power! Power! Comrades power! Power! I want to state that HELB should be released in the next 24 minutes. Failure for HELB to be released in the next 24 minutes. We are continuing with demonstrations. E kaunti ma Migori moko kuom jokanye sekta mar somo dwaro